Kinde mi thuolo mar ng'is nyikwana Magajwang' ang'e nitie weche mathoth misebedo kiluwo. Maber gi marach ni. Erokamano Victor, mapiyo ahinya maber aneno ka juma mokalo ne Kenya ochako debate mar gimiluongo ni genetically modified organisms nikech ng'eyo ni weche mag science communication gin weche manie chunya ahinya. Gima mora en ni sani koro jo Kenya nyalo go mbaka ewi GMO mondo mi wang'e ler mare kata rach mare e yo moyangore maber. Debate ni aparo ni en debate maber kadhi mbele. Ageno ni mbele ka wabro ng'eyo ni to GMO gi gin gik maber adieri koso gin gik makaro. Kaka jafwambo mag weche mag science aparo ni en debate maber modhi godo mbele. Gima ne anyalo wacho ni rach kuom jumbe ariyo mosekalo en ni Victor, wasebedo gi masira mag tho mang'eny ahinya kaka piny. Wasewito ji mang'eny, obed masira mag apaya, obed dhano minega nega, dhano negore anega ka lee, iyang'a yang'a ka lee. Osetimore mang'eny kuonde mathoth. Wang'eyo mano otimore Kiambu. Inyalo paro bas maniluongo ni party bus mano nego dhano 12. Waseneno nyathi matin manyocha akia ni gicha to nomoko e wiye nang'o, kwer mar uma. Omiyo wasebedo gi lit kaka oganda. Taparo ni en gima nyalo buogo chuny ng'ata ng'ata kidok chien